Kidho mos mos. No mi angas to an poka lak tich nyaka sani. Adonje internship to bang internship tadonje Microsoft. Adwa ni mak gi kanyo mar mondo mi wamiye jowete ni thuolo bende kalore ne mbaka makamae. Adwa ni jite mar mondo mi ogoe mbaka makama mar mondo mi wang'is rawere mamoko kaka ginyalo chako matin. Ini wacho ni nitiere lecturer ni moro mane koro ng'isi ni mar mondo kalore ni sebedo oko kuom thuolo malach maonge tich to ng'iyane kaka inyalo medo sombi eka koro seche moko thuolo mamoko nyalo yaore. Rigobert kabiro korka kori in rawera ma pod nitiere skul pod isomo e mbalariany mano matuk mayudore kaunti ma Nairobi ka. Kata kamano iwacho ni in jatweng'o kopogore kod bedo japuonjre in jatweng'o. Ang'e ni rawere mamoko seche moko kodonje mbalariany kacha gin girito ga mana help mar mondo mi ema kosemigi to gibedo ka tiyo godo kata konyo gi achiel ariyo adek. To in kaka jatweng'o seche moko koro inyalo yude kata omenda ni moro ma ok igone kata janyuol simu mar mondo mi omiye gimoro. Ang'o ni bedo kod paro mane mar mondo mi ine kaka inyalo chako tiji iwuon mano mar tweng'o e ngima masani mwang'eyo ni adira yudo tije bende tek. Erokamano Joyce. Koro gini nochakore bang' kana tiko form 4. Kana tiko form 4 siepena mang'eny niyo nyati ng'ane ne tiyo kacha ng'ane ne otiyo kata cha then koro an ne onge kama ti koro nawuok awacho ni ati wamany tich rather than abed ot kata ka kuom adhi credit koro namanyo tich to nokayudo ma koro tich na noloko ni ati gokinyi achiew tadhi manyo tich tij manyo tich olokore tich gino nojoga kabisa koro there was a gold mine mane nitie but odwa kanyo to kodwa Siala koro nadhi atie gold mine no akunyo gold Joyce seche moko no trans night nyaka e buru gold kanyo but koro tich mar manyo tich ni emano komora ga koro nawach ni kama e tich mar manyo tich to kado kadwa manyo tich koro wacho ni ati I'll do my things to create job opportunities and to employ people rather than looking for employment. Koro kaka nadonjo mbalariany back then pok naroko ga suit kada ni sani karoko suit manyasi kamae pok naroko ga suit koro but I had that nentika feeling no makanya ukanga to roko suit and I was just wow koro abe nachako roko suit matin then funde mane tuengo na nogoya piny 3 months poko tongo na suit be kaka ndo sechuloga pesa mar nanga koro kaka entiga giamu mar kaw nanga no mondo ruaki koro those are some of the things mane koro omiya koro those are some of the things mane koro miya wacho ni ati ka food nya disappoint kamae donge anyalo start my own thing to forgo this disappointment koro that's how I gained passion in the fashion industry. Then with the time kaka nachako timu gige na people would ask that who is your designer ngamazo niga gige ni then and back then to pod na kia tuengo but koro ngato nenya ko nyati who is your designer taponya gigitane ma design lakini ngane motwango na so people got impressed. Then from there I knew that kare anya team of this thing of fashion design koro that's how I ventured into fashion and design kana donje mbalariany karkai. I said that besides education we must have some skills at least can sustain you, can make you survive some podintia malaria nyini. Koro I started my journey of fashion and design and currently I have a shop in CBD Boot Tuk Kanyo Pink Mall Workshop Road. There I have my small shop where ema koro sani watuenge koro kanyo. To bang' mano iwacho ni kaluore kod disappointment mar fundi ema koro nowacho ni in bende koro we ing'e ane kaka in bende dhi puonjori tweng'o kose in koro in ng'e ang'e kaka inyalo design gi to koro ichulo ng'ama chielo ma koro tweng'o. Okay, number one thing, I'm a student and I'm an engineering student. Most of my time I spend most of my time in class. Nikech samoro idonate yangi class from 7 to 5. So that one I have 2 of my tailors I employ. They're working for me. Sometimes can't give free time or maybe on a weekend I can go there and spend time with them. I'm by at 1, 2, 3 moro matin but koro net koro anabet full time net ya tuengo. Ibo bedo kingi